aparo ni ka warango weche mag chocho ratiro mag nyithindo, obed nyithindo ma yawuoyi kata nyithindo ma nyiri, wasebedo gi laxity in terms of implementation mag policies e school. Kech ibiro yudo ni samoro gima kama wuok to ji dhi bedo e duol matin tigoyo mbaka ni wach makama kotimore to koro japuonj ni nyalo puko mogo. Koro iyudo ka en twak migoyo ni walosa gi jonyuol nyathini mondo mi kinyal yudne gi gimoro matin kata toke kanyo nyathini nyal kendi kod japuonj ni to wachno lal kamano. Koro iyudo ka nitiere documents adek ma osiro wach mar sexual harassment gi kaka owinjo bed ni time. Achiel ma jaloso wadwa ni owacho mano TSC Code of Conduct and Ethics, wan gi Children's Act ma obedo derived from United Nations Convention of the Rights of the Child ma en gima rito ratich nyithindo e piny mangima. Then wan gi Sexual Offences Act 2006. Koro documents adek gi gintiere to kidhi kata at the ground level piny kata koro idwaro timo nonro mare mondo iwinj ka jogi ma implement gigi bende gin gadieri kata ging'eyo gik ma pend chike gi wacho malong'o to gi repercussions ma ginyalo yudo. Tibiro yudo ni thothgi ong'eye juju, ok ging'eye gi tiende. Koro wach mar umo, kech yudo mostly in African society, ji ohero ga umo ni ng'eyo wuod ng'ane koro kuketho ne tich to odhi chomo kanye. To ji ok rang ni to nyathi ma ratiche ochochni eto mare chalo nade. Koro mairi e pek mosebedo e skundewa. Erokamano. Carol Orenka